moloyo kaka nichoko NHIF. To sani koro ka ji iluongo ni ndiko ji, ok ne kaka iwacho ni ndiko registration, to indiko ji tikonegi ni uduto unya nwang'o thieth. Jomoko ing'eno ni biro nwang'o thieth mar primary health care cha mitime e level 3 gi level 2 mane waluongo ga ni dispensary and health center. To pok gichano maber kaka pesa no tiyo. Ma bende jomoko nitie madwaro thieth moluwore gi dispensary gi health center. To gibiro dhi dware osiptal mar level 4 mane chalo district machon. Nikech osiptandego be nigitie kumithiedhe ji oko mar outpatient monego chulgi pesa ni. Mar tuo mobiro haraka miluongo ni emergency ni. En idhi ka tuo moro goyi tidonjo haraka ok ong'e to en sirkal koro idhi osiptal moro amora machiegni. Sirkal biro chulo. Inyalo paro ndalo moko ne ng'ato ring-go kidwaro kuma dong' thiedhe ambulance machiegni notho nikech kamodhiye pod idwaro pesa. Koro idwaro ni gima kamano koyudi tithiedha to pesa ni chulo. En bende onego wuoge pesa mar sirkal. Koro pesni gi adimo osedonjo. Mar thieth mobiro haraka ni nyocho okete matin. Mar jo primary ni bende ne okete matin. To kata kokete matin, chano kako dhi tiyo ne pok otim. Kata mabe chano kako dhi tiyo ne pok otim. SHA to ne pod biro tiyo kaka NHIF timang'o tiyo. To koro ji kotimo kokoni ni register, to gigi ok onyis maber mopogni kamano. Koro in ing'e ni kisedonjo ma koro ndiki mi register, koro nego yud thieth. To koro inwang'o ni kuom ji sani ji 18,000,000 mosendikore ni gin jo SHA. To mosechudo gin mana gima chulo Sh2 kutong' 7 gi ndururu cha. Gin kende ma gisechudo jomondiki machamo msara. Jogo matiyo tijegi giwegi jo ohala be nonego bed ni chudo. Pok wabet gi cheno maber kaka gin bende pesa gitimang'o donjo. Kata kigo matatu nitie kako nego ng'eni pesi en ang'o tichulo. Kata ki india hotel ichulo. Ting'eni hotel biro pogore. Ato ningo hotel matin miyo kaka ing'ado gigi. Koro nok nyocha giketo ni ipenji penjo moko kich samitimo indiki into kaka idwoko koro ineno kaka yuto ni chal. Ing'e ni mano ok kamoro biro yot nikech dhano bende riek. Ong'e ni kandiko ni adak e ot makama aringo gima tidhi ng'ada pesa mang'eny. Koro awacho mana adak e ot machalo kama gino magiluongo ni proxy means testing.